Koro chik wacho nang'o kapo ni ng'ato achiel wuok e kind jogi onego gidhi gite koso nitie thuolo ni ng'ato achiel nyalo wuok to ng'ato achiel dong'? Chik to ok oyie ni giwuog kanyakla kata obedo ni chik okelogi kanyakla. Chik oyie ni ka ikawo responsibility to ng'ato ka ng'ato kawo mare. Gimomiyo chik oyie ni responsibility ikawo at the ballot e yiero to en presidency, the president and running mate. But ka gisekawo muma to gichamo muma mopogore. Ng'ato chamo muma kaka deputy president to ng'ato chamo muma kaka president. Kendo ofisegi bende nie constitution. The office of the deputy president. Machik ochiwo nyaka kaka igolo gi office, kaka ithicho gi oko. Dine chik oriwo gi e thicho be ni the presidency ithicho oko kama. But kogik e chik tineno ka chik oketo kaka ithicho oko president, kaka ithicho oko jalupne. Koro mano nyiso ni chik ok oyie ni mondo odhir gi oko kanyakla nikech nokel gi kanyakla. Okay, sani koro wacha ni ok ang'eyo lakini ma to pacha ni kapo ni jood bura osedhi okawo pach jopiny ma giduogo ma kwan mamalo mar od bura wacho ni yawa wadhi ir jopiny to jopiny to ok dwa ni mondo thich oko jalup jatend piny. Implications mage madhi bedo ang'o manyalo timore? Siasa bro chalo nade? Kapo ni paro mathiche otore. Mokwongo mana kaka ithicho oko governors mag counties ochakore gi oversight body mar governor ma en county assembly ka itikele senate kaka mar president to gi deputy president chakore oversight body mar national government ma en national assembly ka itikele senate. Kopo ni otore gi national assembly to wach no orumo gi kanyo. Ok odhi e senate wach no otiek gi kanyo. Ka nitiere wach machielo to ng'ato chako duogo mana gi motion manyien but e wi motion ni te en orumo gi kanyo obedo dissolve. Ka nitiere evidence mamoko kata ng'ama chielo ok oridhika to mana kaka case ni e court case judge oseng'ado to either idok ikelo case machielo kogik e Supreme Court to ng'ade to inyalo ma kelo case machielo kata inyalo kelo case ni kaka case manyien ok ewi case mane nitie. Watemo ng'iyo case machalo kaka mar governor ma Meru Kawira Mwangaza osetem thiche oko otamore gibudho kendo gichak giyawe kendo koro be nitie thuolo ni samoro kama otore pod wabunge nyalo bet kendo to chieng' moro gichak giduogo gi evidence moko niya koro to wayude. New day new evidence nyiso ni ka kiny piny oru to ng'ama chielo mbunge machielo oneno ni gini ochako biro to yiene pod demokrasi kata chiko yie ochako kela kendo itere atera through the normal process to kokalo national assembly to dhi e senate to kodhi e senate to senate bende biro bedo gi gima dho ngere luongo ni judicial quasi judicial ma nyiso ni en nus mar doho manyalo timo trial market evidence majing'e gi gik makamago ma en bende kele mowach kore obiro gi lawyers ge owembo nyalo penjo interrogate joka bende kae to senators gi biro kawo decision based on the evidence magineno kokel to kotamore kanyo to wachno kendo chako rumo gi kanyo then okang' mogik koro en doho malo kanyo. Doho koro nyalo dhi kaka koro Kawira nyocha mare no ai county assembly okalo obire senate okalo kaeto koro dhi e court koro dhi e court ma court ema biro amua niya gima nyokali e senate ni ok oketho chik moro amora to wan kaka doho